aparo ni diere mane an nadhiga chemotherapy kaka Kisumu ka ne ntiere mana kuonde matin mane inyatimnie ji thieth mar kansa, kendo thoth jowa mane wuok Kisumu ka ne nyadhi kata mana Kenyatta, Texas, ne nyadhi kata Moi Teaching and Referral in Eldoret. To kochopo sani kama wuoyeni, nikech abe a interact pod be giluongaga kata go osiptal ka nitie jatuo moro, adhi hoyo gi miyo gi jingo, to ayudo ka ji mathoth di kuonde mopogre. Kata Kisumu kae nitie cancer centers ma ng'eny ma sani thoth ji ok wuoth madhi mabor. Kech kata kaka anyisi ni okang' ma sirikal osetimo kata ka en private sector, diere mana achako kana dhi thieth, to kane ochopo pim moro ne nitie mar thuno ma idhi check thuno iluongo ni ne Russia kende ma nitiere Kisumu kae, aparo ni Nyanza mangima. To sani kata osiptal kama na wuon ne otimna thieth mar kansa, nyocha kadhi e pim machielo tayudo ka mashindno oseket kanyo, kendo ok nomiya tich matek mar wuotho nadhi kama chielo. Thieth na duto na